We truly appreciate that. Sachego jatenda jotan migepe ma bende en jatend migao mar limbe Musalia Mudavadi opuo tudruok manie kind piny owacho mar piny Kenya kod piny Ghana kowacho ni limbe jatend piny Kenya William Ruto e piny Ghana manyocha chakore tich ariyo biro medo tego tudruok e kind pinje ariyogo. Nowuoro mano bedo go gi jotelo manie piny owacho ma Ghana kama ne gigoyo mbaka e weche moko manyalo nyayo dongruok e kind pinje ariyogo kendo bedo kod tudruok makare e yore mag ohala, pur, somo, tiegruok kod chenro mamoko. Jatend migao mar limbe ma piny Ghana, Shali Ayorkor, onyiso sinani margi e tiyo gi jatend migepe Musalia Mudavadi mar kelo dongruok e kind piny Kenya kaachiel gi piny mar Ghana. I acknowledge the bond of friendship that happily exists between Ghana and Kenya, dating back to our first president, Osajifo Dr. Kwame Nkrumah, and President Jomo Kenyatta, both of blessed memory. The two great leaders have been described by historians as anti-colonialists, pan-Africanists, and drivers of unity in the history of Africa, whose paths crossed at Manchester in 1945 during the planning of the 5th Pan-African Congress. And despite their individual ideological differences, they were united in the quest to liberate their respective countries and the rest of Africa from colonial rule. It is gratifying to note that this year marks the attainment of a remarkable feat of 61 years of diplomatic relations between our two countries. Kenya and Ghana enjoy cordial relations which can be traced back to the pre-independence struggle period that was characterized by the struggle for self-rule and independence, when respective liberation movements drew inspiration from one another within the spirit of Pan-Africanism. Manen Jakom Dul Makedo kod mibadhi e pachoka EAC